19 mawacho ni nodhi kuma ber. To mapiyo piyo Ruth Nyathi Ochieng bende penjore mar ariyo ni seche ma utimo nonro kaka Infotrack, yes. Target maru gin jomage? Ema se aomo dino chak kodwa twak. Dini winjo kana wacho ni wa target mana jokenya, to jokenya gi nyaka obed jaiga 18 kadhi mbele. Mar ariyo, wang'iyo kaluore kod age band mag Kenya. Koro kwa wuoyo to wabro wuoyo ni Kenya is youthful. Koro wabro ng'iyo ni percentage mane mag vijende, percentage mage mag mine modo wuoyogo, percentage mage mag jochan, percentage mage mag jomoko. Koro en gimoro maduong' ma anyalo mi mondo ine kaka wagolo sample no, mondo yud ni wamako jogo duto te, ok wayiero. Ne nitie ng'ama openjo Oliver ni Eastern, kowacho ni ema nye omiyo jalup jatend piny alama mamalo. Aonge figure no at hand, koro ok dang' ami gima bro wuondi, bende nyok wapenjo ni to en lower kata upper Eastern. To David, kapo ni Sharon nyalo mi kata king'iyo idhi e mbui tanyalo oro ni gigi mondo mi negi maber. Dombele ginyalo yude mbui magu mag Infotrack. Ginyalo yude mbui, adhi keto gi kanyo kawuok ka mondo mi nene. Koro wabro keto gi by county. Koro ibro ng'iyo ni by county koro ema nyalo konyi ni to nye en Meru, koso nye en Kure, koso nye en Embu. Kech Eastern duong'. Eastern duong', nitie apa gi lower. Nitie apa gi lower. But en penjo maber, David. Not David, Oliver. Mar David en mana nen puoch gi pak nen mana ni utim ni nonro kaluore kod dhier mago mag counties. Aparo ni wasetemo ng'iyo penjo mopogore masa moro na ok wang'iyo en Oliver mabende nacho ni ere kaka piny pod ok dhi maber sani at 50+ to mokalo chande nen over 70+. Dong ing'eni ya mokalo cha ne jok ma no wacho ni nen 60 kech wasetimo mang'enya kia masa moro rifatu lakini nyewa golo trend kibro ng'iyo kanyo an gi trend to trend manyalo pimo sembe gi nyamin nywa keto mar December jok mane ywak nen 61 to sani joma iwacho ni Kenya dhi kumarach en 80 gine 58 nenre ni odok piny kod atamalo 3. Koro ok dang' wawach niya ni pod dhano ywak e kiwango mamalo nikech adier kanyoche un dhano 61 ma ywak to sani mana dhano 85 ema koro odok piny pile. Gimomiyo wawacho kama David not David, Oliver. Wasaneno ka gik moko lwar. Mon wawacho ni nyen 200 sani osedok. Mogo nyo wacho ni nyocha en 200 odok piny. Koro nitie ng'ato ko dang' ok ywag pile. Kanya nyie 200 to sani nyie 150 dong wacho ni okongore dong tie lokruok. Koro mage momiyo gik moko dok to overally pinje kaka wan pod wan third world country kata developing country. Developing country pod bro mana medo ywak ne sani dakteche nitiere ndara. Dong chunyi dino wacho ni daktari ma osemi siling 1000 gine mapuonjore siling 70,000 to pod gineno ni tin gidwaro mana 200 ga 6 ma to emomiyo pod ginie ndara gimbe gikeda dine iwacho ni koro kawan gi 50+ years to konego bede ni kata daktari dhi e ndara ka ywak kech sama koro daktari ywak no japuonj to koro dwa ywak manade to in kata kaka chukdar dwa ywak manade nyi neno ka chukdar nyi dwaro ni mondo mege siling 30,000 sama ng'ato